If there were any shots that were fired, then those were from the rubber bullets, not the live bullets. Obila ma pachoka medo yudo seyo kuom tiyo gi teko mathoth kuom jopiny ka okinde mag obila mitudo gigo jopiny magina wacho ni obila go ok gina chije. Wote wajibike juu, hata hao wako na watoto na ule wameumiza pia ni mtoto wa mtu. Familia mar rawera mano chiel gi magina e chuny boma ma Nairobi oyango ni rawera no ngima kendo dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth maduong' ma Kenyatta. Kuonde thieth e kaunti ma Homa Bay yuago nok mar remo mamono gi konyo jotuo e yo makare ka gijiwo jopiny mondo kony e chiwo remo. Arwakini machiegni weche manyien maka gi kacha. Nyinga Milton Ocheng, wuon rawera manyo obila ochielo gi magina nyoro e chuny boma ma Nairobi, oyango ni wuode moyangi kaka Boniface Mwangi Kariuki ngima kendo medo yudo thieth e kar thieth maduong' ma Kenyatta. Wuon mare oyango ni wuode ma jahigni 22 en Joanda Swegra ka nyoro nouso abuog rombe e boma ma Nairobi e kinde ng'anyo. Omedo ni omanyo ratiro ne wuode kendo odwaro duoko gimomiyo obila ne temo nego wuode. Wajibike juu, hata hao wako na watoto na ule wameumiza pia ni mtoto wa mtu. Ni mtu ameaso kabla afike hapo, amefanya mambo mingi ndio afike hapo, na amesomesa, anatumia mambo mingi, amepitia kwingi, na kama hii si vile tunafanya kazi ya kanjo, wengine umekimbia, umegongwa mahali, umekaa wiki mbili kwa nyumba ukimtafutia juu. Okinde mag apisa ariyo mag obila Masinde Baraza kod Duncan Kiprono mitudo gi chielo gi magina kendo hinyo ja ohala Boniface Mwangi e kinde ng'anyo manyoro okwedo weche maliekore e mbui nobila go gin achije kendo ni gine mane gichielo Boniface gi magina. Kane gitwa gi jofwamb weche tesendo obila ma Capitol Hill kama obila go geng'negie, okinde go kotelnegi kod Felix Keaton wacho ni obila go ne okomi magina aching kata live bullets kendo ni obila duto te tiyo gi lisasi mag raba e kinde ng'anyo makamano. Gidwaro ni mondo kwach kich kod duol mochung'ne nono obila IPOA otim nonro kendo yud ler e wi masira no, kama oting'o nono maler nonro mag obila mane ochielo Boniface gi magina kod nonro mag lisasi mane otigodo. And they recorded statements with the DCI Homicide Division, whereby they recorded statements under inquiry. And they were booked here at Capitol Hill Police Station. We are not saying that our client was involved, but all police officers who were guarding the demonstrators, they had shotguns and rubber bullets. So if there were any shots that were fired, then those were from the rubber bullets, not the live bullets. The investigations that are being carried out by the DCI and the IPOA, the same is not sufficient at this juncture, and that is why our clients will be arraigned in court today, this morning, so that we deal with the issue of custodial. But the issue of whether our clients were involved, our positions are that our clients are innocent, they were not involved in any way, and we will be able to prove that in a court of law. We must investigate the identity of these people, so that even as they are being arraigned before the courts, we must ensure that these are the correct accused people, or rather the persons of interest, because the identity in itself is what we are challenging. Riwruok mar okinde pachoka Law Society of Kenya okwedo kaka obila osebedo katiyo gi teko mang'eny kuom jopiny mabago ng'anyo mokwe. Kanowuoyo e romo manobagi e apisgi mantiere e boma ma Nairobi, jatelo mar Law Society of Kenya Faith Odhiambo oseo obila kuom chielo gi magina joma ne ng'anyo kaka jaus abuog rombe mane obila omonjo kendo chielo gi magina. Law Society of Kenya owacho ni gidhi kawo okang' mar chik ne obila matiyo gi mask kendo tiyogo teko mang'eny kuom jopiny mabago ng'anyo mokwe mar miyogi arita makende e kinde ng'anyo. Kamano bende gichiwo luoro e wi piche mane nyiso kaka jomaundu monjo kendo kwalo jopiny e kinde ng'anyono. This is an anarchy, an act of impunity that goons can be deployed as a tool for repression
against people expressing their democratic and constitutional rights. The police, instead of upholding law and order, watched on and even participated in the thuggery. We have seen images of police officers looting and making away with laptops from shops broken in by the goons. Sadly, those whom the people of Kenya have entrusted to protect their lives and property are at the heart of undermining the safety and security of Kenyans. Against the backdrop of recent acts of disproportionate violence perpetrated by the police over the recent months, the complicity and acquiescence of the police amid runway crimes against peaceful protesters and onlookers alike discloses a worrying trend of our National Police Service being reduced to a conduit of violent crimes. Duol mar NCIC omedo duond gi e kwedo mager gino manotimore ne rawera Albert Ojwang kowacho ni ji duto te nigi thuolo mandiko kendo wacho gigo magiparo e mbui to ka gikalo tong' to nego we chik mondo kaw kore. NCIC kadhialo odiochieng' mar kedo gi weche manyayo athuwe ahinya to kind jotelo olando ywe chenro mag nono weche jotelo e rombe ahinya to mago seche magiwuoyo gi dhogi magiwacho thothne ni tiyo gi ayany e weche mag athuwe. So that we can on board wale wenye probably they are infecting the country as well. So government is our country, this is our community, it is our responsibility. House rules tutumie lugha gani, Kizungu ama Kiswahili? Ambao inaangalia sana zile changamoto kwa baya sawa utatuambia leo pengine mwenye anatujua tofauti. In a few. So maybe I'll call you Yugi. These politicians are taking us back to where we've come from. Yeah, the last election cycle, it was about issues. Group A and Group B, they all say we'll do this for our country and this was for our country. It was not along ethnic lines. But now we are seeing people taking us back to where we've come from. Mobilization along ethnic. Just a few of them. It's always a handful who want to push the boundaries, who want to break the law. We've summoned them. One did not honor their summons, and soon enough they will be handled within the context of the law. The action, if you don't honor our summons, we are just like the High Court. Our arrest warrants are issued. It's simple as that. You'll be arrested and taken to court. Moko kuom johala e chuny boma ma Nairobi koro kwano lal maduong' bang' jonjore monjo duknigi kendo lal gi mwandu mathoth e kinde ng'anyo manyo bagi e boma odiochieng' manyoro. Achiel kuom johalago ma bende oyang' nyinge kaka Abdul Rasak Ali Hussein wacho ni owito mwandu ma kwan gi nyalo romo milion 10 e kinde ng'anyono, ka bende owacho ni joma kamago nosewacho ni biro monje. Ohalago bende wacho ni ng'anyo makamano ne en gima nopangi kendo gikwayo sirikal mondo donjre e wachno mar neno nomak jogo mitudo gi tim kendo gijiwo mondo mi obila mane ondhi e wang' dede mondo mi okawnegi okang'. Kuna CC kamera, kuna video, unaonekana yote. Unafaa kukamata serikali badala ya kuendelea hivyo biashara. Biashara akiwa inaendelea hivyo maneno, Nairobi hauna biashara. Sisi wenye tumejijenga from nothing up until this point. You've done it in an honest manner. Umetafuta pesa zako honestly, umejenga biashara yako miaka mingi, alafu within minutes everything is gone. Nani who will compensate us? Nani atatucompensate? Mtu kama mimi nitaanzia wapi? My neighbor here, tutaanzia wapi? Because they took everything. They took everything. Riwruoge mag jochiw thieth mopogore opogore pacho ka owuok tung' mosuo gi jatend migawo mar thieth ewi paro mar chik mar Quality Healthcare and Patient Safety Bill 2025 michano chwal e od bura. Paro ni chano mar rido chike mag thieth ahinya to ne ute mag thieth moriwo rango rang'iny mar thieth, ler e kin mamoko, ka bende obiro miyo go ut thieth kod jochiw thieth fwai mar siling milion 50 kata higni 10 jela poni gidhi ataro mar chike. Paro mar riwruoge mag thieth goeko ok orwakogo
Gikoni gisebedo ka negichako thagore kode chakre higa mar 2017 to pok noketgi e chik. Yale mambo yote ambayo yamewekwa pale ndani ni mambo ambayo yameweza yakawa yamekuwa katika sheria zingine ambazo zinatumika kwa sasa. Na tunaona ile shida ambayo ipo ni ya kwamba hatujakuwa tukitekeleza zile sheria ambazo ziko na pia zile sera ambazo tumeweza kuweka kama Wizara ya Afya. And we are telling Honorable Duale, we understand that you've already declared that this bill will pass whether we like it or not. We want to remind you that we are citizens of this republic, other than being healthcare workers. We also depend on the healthcare services that are being given in this country, ourselves and our families. We are not going to allow anything that is going to deteriorate or make our healthcare more weak. Kaunti ma Homa Bay pod ni kod pek e yudo remo moromo ma ginyalo tiyo godo konyo jotuo man kod dwaro makende mar remo e ute mag thieth mag piny owacho ma yudore e kaunti no. Migawo mar thieth e kaunti no wacho ni thoth ute mag thieth makono ni kod pek mar konyo jotuo nikech nok mar remo, to kaluwore ni jopiny bende ok ohero dhi e chenro mag golo remo mar konyo jotuo. Kuom higa achiel kaunti no winjore bed gi mar remo maromo pints 11,400 e ute mag thieth mopogore. Kata kamano mana remo maromo pints 7,000 kende mayudore mar konyo jotuo. Apisa mochung' ne chenro mag pimo tuoche mag laboratory James Okute mane oloso yugis e kinde chenro mar golo remo nokoni dwaro nitie mondo mi jopiny owuog oko mar konyogi giyud remo ma ginyalo konyo godo jotuo. Higa onego bed ni watiyo gi remo pint 11,400 to ng'enyne to ok wachope kiwango no kaluwore gi challenges ma wayudo jiwo ji mondo gol remo, kendo ineno ka pod jothurwa ng'enygi pok ong'eyo gimomiyo kata ber mar golo remo mondo wakonygo jotuo e hospitende wa e kaunti wa mar Homa Bay. Koro pod wan gi nok mar remo kendo dwagomb ni mondo ji ochiwre mondo ogol remo mondo wakonygo jotuo e hospitende wa. Watemo ga matek ni jotuo wakobire e ward, sana sana e ward ma wantiere ma watiye ma jo county ma Homa Bay omiyo wani wakonyo gi e yore mopogore opogore gi dakteche wa, gi nurses wa, gi lab personnel wa, gi clinicians mawa. Watemo matek ni watimo ne jotuo bende test ma inyal dwar, pim moro amora minyal dwar e yo ma ok gichulo pesa moro amora. An achiel kuom jok mosebedo ka golo remo makonyo jotuo. Gimomiyo agolo remo en ni wayudo ni remo konyo jotuo. Nitiere jotuo man gi dwaro ma iyudo ka seche moko gi bleed, to gima nyalo konyo, gima nyalo rescue gi en mana ni komede remo.